Kamano, Jatend migepe Musalia MUDAVADI oyango ni mana apisas mathoro wuotho gi jatend piny emodhi e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia e yiero mar jakom mar AUC. Oyango ni oganda jo Kenya mamoko ma kwan gi odhuro odhi kendgi giwegi ma piny owacho ok ochudo negi. Kaka Lydia Okeyo leronwa, MUDAVADI oyango ni jatend piny Kenya William Ruto dhi chopo Ethiopia chieng' tich ang'wen. Ka odong' mana ndalo adek kende to ibago yiero mar jakom kuku mar riwruog pinje Afrika AUC, oyangore ni kwan oganda jo Kenya modhuro osechopo e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Ne keto wang'i e yiero no kendo ochiwo sir ne Raila Odinga ma bende laro komno. Jatend migepe Musalia MUDAVADI oyango ni mana kwan ma jatend piny wuotho go pile ema odhi Ethiopia e lo piny owacho. Ka kwan malo modong' to chopo kendgi giwegi ka gitiyo gi yore gi giwegi mar chiwo sir mawinjore ne jalar komno Raila Odinga. The level of anxiety and patriotism is very high. The Kenyan delegation is the standard delegation, which is normally led by the president during a summit like this. But there are so many Kenyans who, out of their own pocket and their own commitment, have come into Addis Ababa to show in solidarity with our candidate, Raila Odinga, and to also show patriotism. There are some who are even coming by bus because we border Ethiopia, and we thank them for all the support and for the enthusiasm they're showing in support of Kenya's candidate. MUDAVADI oyango ni jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro chopo Addis Ababa tich ang'wen mar telo ne kweth mawuok e pacho ka e siro Raila Odinga e yiero makamano. President Ruto is expected here to lead the Kenyan delegation. He arrives on Thursday. They'll have their sessions on Friday as head of state level, the summit level. And then on the 15th, we enter the final stage where the election of the chairman of the African Union Commission shall be elected. MUDAVADI bende opo Raila Odinga kaka jatelo moromore gi komno kaluwore gi midhiero masani okoko pinje mag Afrika. Gino mawacho ni dwaro jatelo mani kod ndhathe kendo ni kod chia mar kelo kwe kod arita ne pinje Afrika. There are very, very urgent issues to be dealt with. The crisis in DRC, the crisis in the Sahel region, the hotspots that we are seeing in other parts of the continent require urgent attention. And therefore, it is absolutely essential that the outcome of this summit produces the renewed leadership, the new leadership for the African Union Commission. It would be very unfortunate if this summit ended without a conclusion on the electoral process. We have urgent matters, critical matters as a continent, and therefore firm leadership is needed. And this is why Kenya has presented the candidature of Raila Amolo Odinga. Ponono ni Raila Odinga okao komno thuond weche mabiro tele listi mare en neno kaka inyalo chung lweny manie piny DRC, loso weche mag ohala mar kelo yuto gi ber ne oganda e pinje mag Afrika gi mamoko. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jakom tend riwruok mar pinje mag Afrika Musa Faki Mahamad